Kibra kaachiel kod kar chung od bura ma Lang'ata wadhi e motelne kod weche mag Senate. Ywaruok e kind riwruok mar Gavanas kod od bura mar Senate ewi Gavanas chopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo kaka tend counties tiyo kod omenda jopiny midendo ni CPAC nenore ka gima koro chopo e giko. Kaluwore kod jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Cheriot, Gavanas oyie mar wito oko dwachgi mar tamore chopo e nyim CPAC mar duoko penjo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, winjruok ma kamano biro bang' tend Senate romo kod Gavanas jumbe ariyo mokalo. Bang' dweche 4 mag siemo wang' kod ywaruok, riwruok mar Gavanas COG kod od bura mar Senate ochopo e winjruok mar tieko ywaruok e kindgi. Kaluwore gi jatend kweth jod bura mathoth e Senate Cheriot, COG ne oyie mar loko chung' margi mar tamore chopo e nyim komiti mar CPAC mar duoko penjo ewi ka gitiyo kod pesa mag jopiny e counties. In the importance of this house. So yesterday, when we met as a leadership for the last 2 weeks, we had representation from membership of the County Public Accounts and Public Investments. Both chairpersons were there. And we made it clear to the Council of Governors that while we hear the issues that you are raising, withdraw first the conditions that you had set, which is non-appearance before that particular committee, before we listen to you in any other matter. And they willingly agreed, Mr. Speaker, and said they shall be appearing before those committees as from today. Senator Moses Kajwang, who's the chair of Public Accounts Committee, was in that meeting. Senator Osotsi, a member of the chairperson of Public Investments Committee, you were in that committee, in the meeting, and we secured that commitment. Winjruok makamano ne ochopi e kinde romo mane obako tend od bura mar Senate jumbe ariyo mokalo. Romo mokwongo ne otimore tarik 20 mar Ang'wen higani e kinde mar romo mogik to ne otimore okinyi makawuono. Whatever you think we should have spoken, because I was in that committee of 12. The Deputy Speaker, listen, the Deputy Speaker was in that committee. Honorable Speaker, there are 12 members of this House that through your wisdom you selected to sit with the governors. The interest that was supposed to be represented of this Senate was represented effectively. Korka korgi, senators ne okorwako lendo makamano kod mor ka gidwaro mondo Gavanas okwagi ng'wono ewi weche maricho mane giwacho kuom senators. At the very least, if there was even a small respect to this House by that committee or leadership that met, we should have been called as a House before even that matter is put in the business of the House for Kamukunji. You can't ambush us here and bring a bill, then the majority leader is going to explain to us a decision that has been taken that we are not behind, and then move the same bill, Mr. Speaker. What are we taking this House for, Mr. Speaker? COG ne oseo jokanyo 4 mag CPAC kuom kotogi kaachiel kod nyisogi achaya e kinde ma gidhi duoko penjo e nyim komiti mar CPAC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.